machiegni Nyakwara Mogejwangi chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mabedo koloni yore mopogore opogore kendo miriekni kaka inyalo chako ohala kendo tayogi e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwara Mogejwangi kawuono ka wachako e mesa mar ohala gi mwandu, wamenyo sigand nyadendi matimo ohala mago mag loso kendo uso mwandu miloso kata kod concrete kata simiti itiyo kod e weche magedo. Ma en sekta moting'o jogo machuo ahinya. En ang'o mano ywayo Masi Okelo mano nyasakwa Kapiyo mantiere kaunti ma Siaya e boma ma Bondo mondo mi odonje ohalani mag loso concrete. Kawuono wabed kode piny, oleronwa sigande, siso moyudo kod tich matek ma bende oketo e uso mwandu machalo kamae. En ohala machal nade? Bende inyalo chake kama intiere? Wawinjane sigande. Nyinga Masi Okelo, anyasakwa Kapiyo, adak Bondo ka. Atimo ohala mar loso concrete products kaka blocks, culverts, vents, spindles. Asetime kuom higni 12. Koro kaka ne wan Bondo to ji nohero gedo, nokelnwa university machiegni. Koro niyudo ka igero skunde mang'eny, igero ute mang'eny nikech Bondo en upcoming town. Tich amanyo kuom madhi higni 6. Koro seche moko iyudo contract matin, rumo, iduogo e dhot. Koro naneno ni tich en gima ok inyal goyo go kwan, aneno nachako ohala. Aparo ni it's all about passion. Aparo ni kaka nahero gik madhi gi construction, then jaoda be notimo construction, koro nayudo ga jiw koya kuome. Capital mokwongo nakawo loan. Gi assets moko be nitie mane wauso matin. Contract moro be yudo ka ne wayudo wamedo godo. Gi pesa mane wayudo godo, mane wayago de contract no. Dong nyaka imany materials kaka smiti, quarry dust, kuoyo, kokoto. Asto ing'eni sani koro piny endelea. Chon niloso ga blocks gi manual, lakini yudo ka ji upgrade. Koro in be nyaka upgrade. Koro upgrading inyalo learn through internet, kata sightseeing, idhi to ilimo kuonde moko, ineno ni jogi timo nadi. Koro ilearn ti upgrade. Ineno ni sani koro ji onego bed ni kaka gimoro kaka blocks waloso gi machine, ne wawe manual nikech manual iyudo ka crack. To machine to tegno kata igoyo piny to ok otore. Challenges mantie ni iyudo profit matin. Asto kokigo kwandi maber, profit iyudo ka tin. Seche moko iyudo ka imiyo ng'ato gowi, obudho koko chulo. Mago. Seche moko yudo materials te kaka dust. Seche moko ka miome, iyudo ka ing'isi ni seche moko norumo. Asto sani kaka bech gik moko medi, kaka smiti omedi, customer kobiro kimedo ne blocks, oneno mana ni koro idiye. Ibet flexible. Asto gi convincing power, nyaka ine kaka i-convince customer. Gi quality, nyaka item iket gima is of high quality to maintain your customers. Also mondo i-attract new customers. Nyaka ing'i quality. Quality kabisa wamiyo first priority. Okay, tinde ng'eny clients wayudo e internet. Kitimo marketing, ilande. Inyalo lande WhatsApp, TikTok, YouTube, Facebook. Kamano. Ing'eni Facebook, ningise lande internet. Gi referrals. Seche moko ng'ato biro, oneno ka oyudo service maber, oyudo gik ma quality, odhi refer to ne ng'at machielo. Koro referrals bende. Aneno ni wach mar ohala osetera maber nikech mokwongo tich aneno ni kitiyo iloso ne ng'ato pesa. To ohala to iloso pesa ni. Though en gi pressure matin, but pressure be ohala itimo gik moko at your own pace. Kiero ni kawuono Jumapili nayweyo, nitie jok moko madhi tich pile. To ohala to seche moko imiri tich ni an kawuono adhi saa 3. Kiero be inyalo tiyo nyaka saa 3 otieno. Koro pressure mang'eny onge. Asto in dedicated nikech ing'eni magira. Kapodhe to mae gima chamo. Koro pressure mang'eny onge. Asto tich be nyalo rumo saa asaya. To mato koro i-dedicate yourself, ing'eni mae kik orum sana. Asto ali inyalo wene nyathini. Tich to kinyalo wene nyathini. Ohala osemiya
kaka nachako ka tin ase expand gi kocha ase expand nyaka transportation nini department nikech ohala ni manyiewo go nyaka lori mitimo go transportation asegero nyaka rentals go ala gini mar blocks maloko nyaka moko Airbnb nikech blocks madong kae kora neno ka gedo ok tek ahinya ok pek ahinya dakon gini ichaka matin miyudo no to ijiwri iwinjo gik mabecho maricho bende iwinjo lakini maricho to gikete pachi iwegi kalo to gik mabecho ma positive ema iwinjo ahinya to maricho richo tiwinjo awinja then itemo ni jogi adwa prove gi wrong timo ohala kaka jaot omedo trust moro nikech uno pen ineno chuori seche te kouso ok onyal pandi kata ni basi kawuono onge pesa to ni neno kouso onge pandruok yani uno pen to unyalo go mbaka mang'eny ni koro wamed kama dhi marach wawere godo udongru kumoro achiel 0720 59 3974 0745 089 336 social media Turate Concrete Products Facebook Turate Concrete Products TikTok Turate Concrete Products. Wasewinjo sigan Masi okelo nyakora Mogejwang' kendo mani ng'eyo ni joma mine nyalo kendo nyalo timo ohala mora mora kama gintiere kendo gid yuto margi mag bende obedo ohala makelo nigi yuto. Sani wada menyo kama chielo wada bet piny kod jalony e weche mag okumba omenda kod weche go mag kungo kawuok e kambi mar CIC Insurance Group kolerono maling'ling mopondo e gigi duto kama inyalo ketgi e lela ne jopiny kendo jogo madatimo ohala mondo mi giritrego e yo makare. Wawinjane kuom jalony. An gi nyinga iluonga ni Moses Winda, atiye kambi maduong' mar okumba mar CIC Insurance Group mayudore buore Nairobi ka apaya mar Mara Road, Upper Hill, mana but hospital maduong' mar Kenyatta Hospital. An jalony e weche mag okumba, mwandu kod kungo. Biashara salama mana kaka iwinje no en product ma wamiyo nying mar biashara salama nikech en product maberie kuom jogo matimo ohala matindo tindo mana kaka iwinjo ni odil gi micro insurance gin jogo ma pod nigi ohala matindo tindo to pod gidwaro ni mondo gidongi. Koro watemo rito kata matin ma in go no mondo omed dongore. Koro biashara salama en dho Kiswahili to kwa wache gi dhowa ma dholuo en ni itim ohala e yo makare. Okumba ni mar biashara salama en plan mwachiwo ne financial institutions kata kembe ma deal gi chiwo loans kata kembe mag hola. Seche ma gi holo pesa ne clients gi. Seche ma clients gi okao pesa ni to gin gi dwaro mopogore moko dhi timo kode ohala. Koro sama idhi timo kode ohala ni nitiere gik ma moko manyalo timore mok nyal geng'. Achiel kuom gi nyalo bedo tho. Seche moko inyalo bedo matuo makoro kinyal dhi mbele ko andi e yo makare mano kendo mino ni loan ni mani kao cha kata hola cha koro pesa ma kambi cha dwaro okinyal chiwe e yo mowinjore. Koro magi e moko kuom gik ma okumba ni geng'o. Moko kuom ber bedo go okumba mar biashara salama kuom ja ohala enia mana kaka nasewacho mokwongo eni ber mokwongo eni seche mikao loni kata mi holo goini ihole ni mondo idhi tim kode ohandi moro to seche moko gik moko timore mok nyal geng'. Achiel kuom gien tho moro mach nyalo wuok amoro mach ma wuok ni onyalo wuok ni gimoro timre mach noa kata ka jirani bo wango giki ingeni ka giki osewang to mae stock mani kao gi pesa mani kao e kambi mar hola cha tiende ni ohandi ni ok nyadhi mbele to kendo kambi cha
kapo ni ok ikawo okumba ni tiende ni kambi cha nikech koro kinyal chulo gi pesa e yo mowinjore to ginyalo kata biro manyi kata maybe ginyalo dwaro yo magi giyudo go pesa gi mani kawo ni. Koro ka in go okumba ni to okumba ni mi arita makende kendo mi chuny mokwe sama ikawo loan kod kambi maduong' mag hola gi. Ber achiel en ni sama ionge kata sama dho wagunda waluongo ni promotion to heavenly glory. Kapo ni ng'ato tho, seche ikawo loan to kapo nono iwewa loan ni jo kambi maduong' ma hola ni bro dwaro ni pesa ni mondo duoke. To seche mikawo okumba kodwa tiende ni koro ok gibibiro ir familia ni kata ok gibibiro ne jok miwe chien ka, gibiro biro ir kambi ni to CIC bro chulogi. Mano ber achiel. Ber mar ariyo en ni ndalo mathoth wayudo ka siasa ni koni gi koni to gik mang'eny timore ei siasa ka. Moko kaka wadendo gi dhongere ni political violence and terrorism. Mago risks mantiere kuom ja ohala. Koro ber ka ikawo okumba ni mondo ka gimoro aina no timore, kata ni mach no wuok as a result of political violence and terrorism, kata ni tho wuoke kaka ja ohala, kata ihinyori makoro kinya dhi mbele gi tich gi dho wagunda waluongo ni permanent total disability. Magi moko kuom weche ma okumba ni orito mondo kapo ni gima chal kamano otimore ni kuomi kaka ja ohala, koro wayudo kaka wakonyi kata iyudo kaka ikonyori, kata jogo modong' chien kapo ni iwegi to giyudo kaka gikonyore kendo ohala no dhi mbele e yo makare. Ber ahinya ka in gi biashara salama ni ka ja ohala. Nang'o? Nikech moko kuom weche ma bende moko kuom weche ma berne en niya, seche moko ka ja ohala wan gi gik moko matimore ma mok nyal geng'. Nase mention moko, nase wacho ni tho nyalo wuoke, mach nyalo wuoke. Ntiere bende critical illness. Critical illness gin gik ma otimore apoya nono tiyudo ka nyaka teri osiptal e yo mapiyo piyo. Maybe kata pesa no onge lakini nyaka teri osiptal. Sama in e osiptal ni ohandi ni ok dhi mbele. Koro watemo geng'o yo mar lalo ohala to bende gi cost mar thieth cha. Koro gimwatimo en ya sama in go okumba ni ohandi cha already en covered. Ibende ka in e osiptal to period ma in time kinde ma in e osiptal ni ntiere pesa moro matin mabe wanyalo migo ma miyo ohandi cha dhi mbele to ibende osiptal ka at least nitiere maintenance moro matin, nikech sama in e osiptal ka nitiere cost moko mabiro nikech in e osiptal idwaro yath, idwaro mondo thiedhi. Magi gin gik madwaro pesa. Koro magi yore moko mabe okumba ni konyogo. Sama midhiero aina gi oyudi, nitiere oboke monego be ni chwalo ne insurance company. Oboke gi to ichwalo gi through kowuok kuom kambi mar hola kuma nikawe gocha, kuma nikawe loan cha e kumitere oboke gi. Bang' kisetero gi kuno to koro gikelonwa, nikech kana chako na nyiso maber ni biashara salama ni en okumba mikawo kod kembe madongo mag hola mani ohala mar chiwo loan kata chiwo pesa ne jo ohala. Koro miyo kinde ma masira gi omaki onego be ni dhi e kambini mani kawe gowi kata mani hole pesa ni. Kisedhi kuno tichiwo report kuno. Nitiere documents magibo kwai, achiel kuom gi nitie claim form magin go, ibro jaso that claim form, ibo miyo gi police abstract, ibo miyo gi copy ni mar ID. Kasto ibro chiwo statement bende e gimane otimore mondo ginyal chwalo boke go ni kambi maduong' mar CIC. Biashara salama en product mwauso ne kembe madongo mag hola kata financial institutions gi dhongere. Koro sama idwa kawo loan kata sama idwa ni kambi oholi pesa, gimone gi ng'i mokwongo ni
kambi ni be en go okumba to en gi okumba e kambi mane nikech kambi maberie moloyo e weche mag okumba mag hola en CIC Insurance Group. Koro kisedhi kacha ikawo giholi pesa ma giholi no gimone ging'ini pesa ni bende en go okumba. Aya kisekawo pesa ni ikawe ni udhi konyi e yo mopogore opogore. Achiel kuom gi en ohala. Seche midhi ohala inyiewo stock ni make sure ni en covered to I declare information ni te e yo makare. Midhiero gi sama giyudi onego bed ni igonwa simu nikech wan gi nembni wa kaka manie screen kanyo. Inyalo gonwa simu, inyalo oronwa message, to bende inyalo wuoyo kodwa directly kuom jogo mong'eya kata mong'eyo ng'ata matiyo e kambi mar CIC. Inyalo gochonegi kata inyalo limo wa offices wa. Wan go offices madhi 27 ma gin spread across the country. Koro inyalo donjo e office wa mora mora tiwacho maber ni in gi kambi, in go kumba kod kambi maduong' mar CIC ni kendo nitiere masira moro momaki. Seche ma masira ina ni omaki kisenyiso wa ni en masira momaki to ne in nikawo hola e kambi makama wabro mi a document moluongo ni claim document. Ibro jaso document ni ibro declare wa na information gi duto. Kotenore gi mano tibo miyo wa copy ni mar ID, ibo miyo wa kotenore gi claim form no ibo miyo wa copy ni mar ID, KRA pin kasto claim no watime yo makare. Bang' winjo sigana kod pat jalony en kinde makawiye masani to ka waduogo kae kod jawala mar Juma. Kik idhi mabor. Odiochieng' ma kawuono asingra ni nyathina an abiro neno Rajiv okawi kaka jaode ma en no kendo to kendo nyako manitino en obiro were godo kae nyaka chieng'. Dini ng'eyo ni jokor gi Sanju nokoyie koda kata matin. Kapo ni gin nok giyie koda to ere kaka gin gibiro yie gi nyathina. An ok anyal miyo ni tiratiro mar bedo chi wuod dalani. Ok anyal kata matin. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Thoth johera mag thumbe luo, mosewinjo humbe ok ong'eyo lere wi nyinge, mamiyo ji paro ni ok en jaluo. Nyinga en Harrison Ongati. Japuonj ni ochaka Kamau adhi atimogo CPE kaka nyingi mar kaka nyinga official. Koro niluongo ni Harrison Kamau Ongati. E gwenge mag Kadel ei Kindu, ma en sigand Hari Kamau. Penjo maduong' en ni, ne en jalos thum, koso jalos tije goyo thum ne jothum mong'ere ni music promoter. Judy Kamau nodonjo wach Judy Kamau kasekawo some producers wetewa matweyo. Atweyo nikech kwalo thumbega. Ng'e jothumbewa, tich abich ni kochakore saa 2 okinyi, to wanwe ngeso saa 5 onyango. Ei Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Juma ni e rogo mar nyithindo. What do you want to be when you grow up? Chuoyo tienda kwano bende ok awi. Touch me open Lord. My mama give me love, love. My mama give me love, love.
Central African Republic. Central African Republic. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Pare nyalo ornote machuok kokalo SMS line wa mainari 3 auchiel 00 kata mbui mar Facebook kod mano mar YouTube. Imiwa paro ijao hala wabiri kama intiere mondo amenya ne wandi imiwa rieko mopondo ma nyalo chako kendo tawo wande e yo makare. Kawuono jawalawa mar Juma Nyakora Mogejwang' manye otero nyaka kaunti ma Homa Bay kendo wantiere e chiro mano ma Homa Bay Town. Kar kae otimo ohala mano mag uso jiko. E jiko gi mouso kaachiel koda ka mwandu mamoko mantiere kae miloso kod mabati abilano mano miloso godo ang'o? Iloso godo jiko mano man gi lo iye, moko bende onge kod lo igi. Kawuono wedo thuolo mar bet piny kod Yusuf Musa ma bende kono wasigande kaka nochako moyo higni 20 mosebedo kotimo ohala ni nyaka kawuono kama nitiere kar kae kochake kaunti ma Nakuru moringo modonje kaunti ma Homa Bay bang'e. En ang'o mosekete kodhi nyime kod ohala machalo kamae to setime nade? Yusuf Musa e kaunti ma Homa Bay e jawalawa mar Juma. Ai mokwongo aniluongo ni Yusuf Musa Okola. Ai dala mar Karachuonyo. Apani anja Tin Smith. An gi tiegruok mar loso gik mopogore opogore machalo kaka jiko, sanduge mikane lewni, sanduge mikane lewni. Apani ni tijani nachako in 1993. Kana ero tiegruok mar 1992. Koro officially nachake 1993. Apani nachake dala mar Nakuru. Nakuru nabede higni 8. From 93 to 99. Apani kana situ ko 99 achaka kanya pana de dala mar Kericho. Kericho benda bede kirena temo loso loko ala mopogore wala mana loko Kericho nen mana ala chiel no mana ka tegruok no makirona medo lony mara makende mar loso nyaka taya mage koroboy gi nyaka gimora mora man nwang'ore apartment mar Juakali sector. Limano dhira mokwongo mondo mi adonjo ohala ni nikech kana ng'iyo ne baba na ne samoro ne onge kama ne nyalo tera mbele mar somba. Koro baba na noneno ni ber ka chako tijni mondo mi samoro kiny oketa maisha moro man bende samoro ka Nyasaye miya joga to joga yud konyruok kwa kuom tijane. Changamoto mane ohala ni dwaro tich mar ratiro kendo wuoge customer yo moriere. Customer nyalo winjoru godo kod dwaro gimoro mondo ilosne to gimilosne no ibiro ng'ise gimoro ne omi deposit kata down payment mane no kuso winjoru malong'o ne ilosone yo mokare kendo dichiemo uwinjoru eno. Onego bed ni kobiro to nwang'o gima chalo kamano kata winjruok mane winjruok kod mondo kaw gini kata omedi the balance mane odong'. Ka okitimo kamata pani ema kelo ga samoro inyalo bagni matin kuomi gi kastambi kech customer samoro ko kiti kode gadieri oboro neno ni samoro kijana tiro kendo yot maro mondo mi samoro potesa customer mang'eny makoro kiyudi. Koro tijwa ni challenges madwarore odwani bed ng'ama jara tiro mokwongo. Mar ariyo ibedo ng'ama ong'e maber ni kochiew gokinyi to ng'ama nitie kamodhi nwang'e chiembe matinende mondo mi okony godo ngimane kata ngima joge ma Nyasaye omiye. Aparo ni mwandu na machalo kamae yo malando gira godo samoro customer biro kae to ng'isa maber ni odwaro jiko kata 50 kata 100 to omiya down payment mana kaka sewacho kuchocho to koro customer tich mango neno ka tiyo ni winjruok gi ratiro mara miyo samoro en bende kodok kata ka gigo chopne maber to miya customer machielo. Mwandu ma uso kae en jiko. Aparo ni gin jiko mong'ere masani miluongo jiko ya kisasa kata jiko mag lo kata jiko miluongo ni ordinary. Apani gin 3 types of jikos. Mokwongo wan gi ordinary. Apani jiko manyachon cha makinde mane samoro pok onyuolwa dewa ne tiyo godo. Mar ariyo wan jiko miluongo koa ya kisasa jiko michwe yelo.
gima sepuonjore ohala ni en gima sepuonjore ni ibedo ng'ama jara tiyo kaka sewacho, ibedo ng'ama mbola, ng'ama humble, mawuoyo gi ji maber, kendo iwinjo pach customer kata customer moro gima odwaro, to upimoni e yo ma ok iwinje, ibiro bedo abeda flexible, tibedo abeda, upimoni gima odwaro, tibiro yudo customer moro gino donjoni, milosni gino kaka odware. Kecho gima omiyo ohala ni ber, aparo ni kachiewo gokinyi e onda ka lamo Ruoth Nyasaye nabiro tija, kabedo kae taparo ni an gi geno ni godhiambo ka ng'ado koda nyaka dog gi gimoro maber mang samoro kata daily bread mang jogang no yudi. Higni machaki from 93 osekonya kuom puonjo joga. Aparo ni an tija ni asebiro go ji adek mosetimo form 4 mutieko, kendo joma moko bende aparo ni oseyudo tedruok ka lweta kikelonagi mondo apuonjgi. Moro maneno ni an bende mondo ji one ni kar tich mar Juakali kata Juakali sector ni ok en tich marach, en tich manyalo kawo ng'ato tero kamachielo. Tijwani kidwa chake mokwongo miluongo ni tools, working tools. Working tools ikwongo ibedo go, kisebedo gi working tools ting'iyo material. Ok ng'i ni to in gi capital maromo nade, inyalo chake kata gimoro at least nyalo kata chake gimoro kata na 20,000 tinyalo yudo kaka gine ne idhi adhiya kamano kamano. Apani thuolo makende wanorwako ng'ata ma samoro bed ni samoro ne en gi nikech dhi sikul opogore, samoro nitie ng'ama Nyasaye nomiyo mich mar Juakali ni. Kwani kik ibed gi nyathi e dhoot, kin gi nyathi to kela nyathi e tijwa mar Tin Smith ni, aparo ni en tich ma ok ane karach ahinya. Ohala kelo mwandu, ke jumi ohala kelo mwandu, sama isedonjo ohala, aparo ni mana kaka asewacho, kidonjo ka gokinyi, tin gadier nyaka ng'idhi gi gimoro, kata mar ariyo, mwandu nyaka ibedo go nikech kipuonjo nyathi to mano iloso mwandu. Namba mar sime mara en 0796994834, kata dok no masa moro wawacho miwinjago en 0796994 Sigana ka sigana mar ohala nyakona moke jwang' miyowa gimoro monyalo somo iye. Kawuono wawinjo gi adek koting'o nyaka mano mar jalony. Tudi koda kendo juma manyien obowenjo ni weli mamoko ka wami riekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oloo. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donji e viewsasa.com.